Donjane weche mag ohala ma koro wuoyi sani ni moko kuom jolupo kod jo ohala we dho wath ma Uhanya e kaunti ma Siaya koro sani odonje tuke mag drama kaka achiel kuom yore mag jiwo timbe makare kod yudo omenda ma ginyalo konyore godo. E dho wadhni jolupo kod jo ohala wacho ni ohala koro dok piny kendo nyaka gimany yore mamoko mag yuto magi gin tuke mag ibago odhiambo ka odhiambo bang' yaye nam. Tukego ni kod chenro kod puonj mopogore opogore odiochieng' ka odiochieng'. Seche moko bende giyudo thuolo mar tugo e nyasi ma ibago e kaunti no kama giyude chudo. Gimokela e Uhanya ka masani atimo en tij lupo, lakini koro tich mo seche ma waonge gi gina nafas mar ginene no to wakawo ga condition mar biro to watimo training marwa ni to mae tugo moketo wa iye ka, but sana sana tich mwalure godo serious to en lupo, lakini koro mata en ana gimoro mwanyalo kale mwanyalo ketho godo time. Tugo mwatugo ka watugo tugo mar comedian mar lombo ji, kendo tukego gin gik ma watemo dhigo nyime mondo mi joma nenowa kata ma nikodwa machiegni obed kod mor. Wan kaka an ja ohala mar omena tutukwa ni bentie ka watugo ka luo traditional, comedy kod drama. Tukwa ni osebedo ka yani ting'owa gimalo gi kamoro. Kaka nitie chach moro ma bentie luongwa e kiche, bentie ka nwaluongo mondo wadhi tugo kanyo. Mano wani Nyasaye nobedo Nyasaye ma kuom grube mane dhi tugo nona kawo namba 1 e group mane wadhi no chieng' chach. Kanya wacho ni wase step anymore cause pod wakoso gik mitugo godo. Girwa ni en luo watugo luo traditionals, wan gi jo bunda pada, watimo tije luo machon, gige luo machon. Ok comedy kende, comedy no beni na iye, drama be watugo, be pod wan gi dream malach, sipokuwa ni pod waremo gik moko, koro joma neno kwa support nyalo konyowa.